Nyakorom Gajwang dakika auchiel tok sangwen marukinyi machiegni wadhi nyime gi twak marwa kapok awuoya saa bende kapok asomo ote mabende nitiere goda kenongo yani nitiere gango nang'adi kapok nokoyo matin. An adwa mana medo ni as nyaminwa ni nowacho ka in rawera a leader en ng'at masomo nyaka isom mondo ibed gi enough knowledge mar ng'eyo gimitimo. Koro we must embrace forums ma ipuonje rowere matindo wach bedo jotelo gi kiki mora mora ni idwa bedo jatelo nikech samoro ineno pesa, ineno mtoka, ineno samoro ka Sharon en jatelo to en wang'e rienya have knowledge ma kidhi kuma japiny nitie to neno ka nitie something different kuomi. Emane mi jiwo gini ineno nitie gimineno kuomi lakini chal kaka jiwo otanda ma yiengni kojiwe maber to koyiengni. Koro mane gi mwadwaro. Alafu another thing, Raila wacho gan seche mineno ka Raila ne wacho ni seche mineno ka jok mang'eny dwa nyisi gik moko mang'eny, gik ma ginyisi go ok dhi konyi. Ka in rawera to iwuoyi, kik nyisi gimoro. Anyway, iwacho nati ni kikendo to in ng'at ma responsible. In dhako miskasi godo ni. Dhako ni en tie legislation modhi kelo nikech en chi Evans Ochieng madhi vai kumoro. Kata in wawach ni in Angel Atieno, in ng'at michuni goni. Wuoyi ni dong kiseyudo dong dhi miyi idhi tiyo. Koro wabed mariek. Gimane owadwa TJ wachon wichno. Bed mariek. Degini samoro ngoya samoro wacho gani kaka ginene samoro. Nikech an mano kore ok en wachara mana masiro da kata bed ni ng'ato machung' nyaka bed ni okendo. Samoro wacho gani it's a sense of responsibility ma ng'ato nitiere goda. Keni ini nene yo machal nade? Jotelo mokendo kata mon 3-4 mok tigi gin responsibility mane ma gin go. Koro kendo has nothing more omake gi telo gi leadership. We nyaki explain ne jopiny an adhi tiyonu chiega kayudo onge kumudhi tiyoni. Koro nek bende gi new policies manifesto ma ng'ato nitiere godo. Ni gima rawera ni kata jalni keloni tiwacho ng'ani dhi kelona somo maber odhi ensure class of medical we agone kura nikech mane gima nadwaro. In koro seche